nitie lweny mager ahinya kind adiera gi mudho. Giwasigu Ruth dwaro joma jochir, donge doyiengre kuomi, donge doyiengre kuomi, omiyo wamiye dwar rach gi chir muya maler, donge oyiengre kuomi. Happy Sabbath. Nejakom, our party leader, our leadership that is present here, jodala wato gi jo kanisa duto, jo kwaya mabeo wawago mana omabei moa managendia, jo thuru ama jo dalawa, amoso uni nyasaye ber. Sechete, anaduoge dala, nejo moko ng'eya, anya Wangaya, anya Joanna Nyasuna. Joanna Nyasuna emanen kansila mar North East Kano. Kendo nobedo chairman mar Kisumu County Council. Koro toka e chiro mawan ne wabire. Koro ane dala kabisa kabisa. Gima duong' mabiro winjo wer ko wero ni lweny nitie mager e kind adiera gi mudho. Uwinjo kaka jotendwa oloso. Kendo uwinjo gima timore. Kendo uwinjo kaka jachien odonjo. Kendo kaka dwa tieko jowa. An kaka jodalawa ma jo nyando ka, jo Wangaya man ka jo Kano te. Adwa kwau wach achiel. Wan kaka oganda wanyalo mana tho kanyakla kata wabed mangima kanyakla. Kanyakla. Ok kwa pogore be ok kwa kere. Kora kia ni jodalawa untinde kecho mako uainya mudwa dhi manyo chiemo ka yudie. Adwa nupim na wachni nikecho mabei wa chiemo ng'enyie. Jodalawa kecho mako uainya mudwa dhi manyo chiemo ka yudie. Ji adima wacho ni wan banga gwambo waduto te banga gwambo wonyalego. Agombo wonyalego ni ko wacho ni left tuadhi kanye. To ko wacho ni right tuadhi kanye. To ko wacho ni fire tuatimo nang'o. Jo kanisa. Kanisa wa mara adwen. Nikech wan tinde wan jo adwen. Homabei wan jo adwen. Kata anirito mana tisa. Mondana ane i adwen. Kama wantie ni te. Wan joga gwambo wonyalego. Kenda gombo ni kanisa be otwere atwe kodwa banga gwambo wonyalego ka. Kenda gombo ni kwalamo twalam mana na gwambo wonyalego ni mondo Nyasaye orite, mondo Nyasaye otelne, mondo Nyasaye omiye teko ndalo te. Omiyo jothurwa kik ng'ata bini wuondi ni nitie yo mora mora ma kwaluwo ni to konyruok nyalo wuoke mopogore gi dalawa. Ka winjo ka joka wacho ni ok gidwar handshake. Wambe ok wadwar handshake. Onge ng'ama osekwagi ni mondo wabed gi handshake. Ni nusu mkati kotopi ka nus ne idhi go kanye. Benitie. We are not interested in any handshake with anybody. What Raila Odinga and the Azimio team
have spoken to, and all of us, is the cost of living for the people of Kenya. And now, the Luo community has been unfairly targeted. Mheshimiwa Wandai has said, we are burying 72 children. These are real people with real families. And then somebody has the audacity to come and say that we have gone to the mortuary and bought bodies to display. I have never seen this kind of insensitivity. And if we were not in church, I would have used another word for this man called Koome. Because what he has done is iluongoni sacrilege. Nyasaye mondo gwedhujo thurwa, Nyasaye mondo gwedhujo dalawa. Makofi kwa gavana wetu. Sasa mniruhusu nialike kiongozi